Ywarruok kendo Ywarruok pod okwako chenro mar yiero mar jotend chirni mani Kisumu ka romo mano bagi kawuono mar kawo pach jo ohala e wi tayo chiro ma Kibuye obedo gi chochni moko. Telo matayo chiro ma Kibuye pod oramo ni ok ginyal yie ni tend boma ma Kisumu odonjre e yiero mar jotelo go matayo chirono. Jotend chirono okwedo ni onge chik ma yie ne tend boma ma Kisumu timo yiero ma tend chiche ni mar en ting' mowene jo ohala kendgi. Tend boma no ochiwo thuolo nyaka tich abich jumani mar yudo ripot mar lalruok kowuok kuom jo ohala e chirni duto ma Kisumu. Nitoke kwa kiti afanye kazi wenye watafanya vile wanataka, na kulingana na katiba wafanyi biashara huwa wanachaguliana wenyewe, sio county government wachague viongozi wa soko. Chirni wa nyaka riti gi chike kendo chikegi nitiere moluwo weche kaka watimo yiero chirni. Chikegi nitie manyiso market committees kata councils kama giringo gi gike, kama county ringo gike mondo mi chiro bed kod kwe, kama itimo ohala nyaka kwe bedie. Mae gima nokelo ka no document ni wayalo maber, gimoro matin moko timre maber, ni nitiere a section of traders manobiro mondo mi ogo koko mondo keth gini.